Tunapanga nao aje. Ero mano koro jogo mantiere kar kanyo. Gipenjo kanyo ni jogo mauso oko to nitie jogo mauso iye. En ang'o matimore? Imako gi e yo machalo nade? Mano e bwo dakika 2 kaeto wakaw yueyo. Jo mauso mbele kanyo ne gin joma nogol e mbele ka kan. Gi moko nwagolo e mbele Jubilee. But ahero mowuok. Nikech ne gipong'o kanyo. To nwatero gi Uhuru Business Park, lakini kanyo anyisi ni group mokwongo manotero Uhuru Business Park koro gi man, no ok giuso e chiro. Koro gin bende gin e group madhi bedo relocated inside. Ma gin gi, sani kaka gi bende gigero kargi ma gidhi donje. Nyocha wawegi kanyo temporarily. Nuk watieko process ni by 30 January gite gidhi kama giuse no kanyo ne anyisi ni ndara no dhi bedo dual carriage. Ma mano is a temporary parking gi entrance mar ginene mar ohala no. Tadwa nyisi ni e town kae joma chendo moloyo johala machendo moloyo ji te gin jous lewni mag mitumba. Gin kata koseger park tineno ka koro gin giwuok gi lepgi ging'awo e fence. Gin ma kamoro amora midhiye ma kata kama onego use ji wuothe to iyudo ka gipedhe lewni. Kiringo kata along Kisumu Boys roundabout Kondele ibo yudo ka gin kamoro amora ma giyudo to ging'awe t-shirts, ging'awe lepgi mag mitumba go. Gin ema onego bed ni gi occupy a huge person Kibuye to gin ma giwuok oko mar Kibuye mineno ka ging'awo lewni e fence. Kendo jo group mar ariyo gin jok matedo tedo chapat gi oganda to uso oduma. Jaus oduma, jabul oduma en onya biro abira kata onya biro abira kata opposite office governor kanyo chako achaka bulo oduma kanyo. Kendo to kendo jo tedo chapat gi oganda gin gibiro abira to gichako gi stool matis titedo gitedo lak nara kanyo. Kendo giyudo ka wall moger e lak nara.